oketho ang'owa mwandu japiny. Koro kiwacho ni idhi e State House idhi manyo dongruok to in senator. Koro chieng' ma koro President Ruto otimo gimoro mar ketho mwandu japiny, penje ne Ojienda niya, be wabro oversight, wabro oversight go kanyakla? Bobedo matek. En monyisi ni ojapati to ojapati. Kendo en life member kaka an be an life member. Lakini konyalo yiere gi chike mag party, debede maber moloyo. Nikech wan bok ni Ojienda, Ojienda en ng'ama professor, ng'ama osomo kabisa. Wan bok ok dogomb ni mondo mi Ojienda owuog e party. Mak mana ni wan gi party marwa man gi chikene, to moloyo be wan gi party leader Raila Amolo Odinga mineno ni inyalo neno ni samoro ng'ikruok moko nobedo matin, ni samoro ne gik moko kodhi kaka waparo e yiero mokalo, lakini e history ma Kenya ka, Raila Amolo Odinga osegore ne pinyni kendo osetimo sacrifices madongo ne pinyni endi, nikech Raila Amolo Odinga en ng'ama en engineer. Kata ka joka joka ne odhi loso kambine moro mar engineering firm moro, sani de en ng'ama ng'ano endo makoro nigi mwandu thagalany o ng'ama ong'ith e piny mangima oloso gigeni to oweyo biashara, oweyo gimoro amora mondo ogone demokrasia ma Kenya. Omiyo you can't water down gigo eko ma jakom Raila Amolo Odinga timo e Azimio kendo otimo e ODM mondo okony pinyni endi, mondo mi nyathini kaka Tom, kata nyathina kaka Edi Muok Ratego, kata nyathi ng'ata ng'ata ka chieng' moro nyuol tinyuole e pinyno endo ma en free mar timo gimoro amora motimo ang'o.